mantiere gwenge mago ma Kibuye kanyo. Ikonwa ne chal mar wach en mane ka intiere Kibuye kata ka intiere Kisumu, miyowa ne chal mar wach ni yore bende dok e wang'e dieri mano bang' kane duoko oselandi. Millicent. Erokamano Cleophas, achiel kachiel kawuok Kisumu kaendi ka bende kaka wang'eyo ni nyaka nyocha land jaloyo e Compton piny Kenya. Wayudo ni nyocha ne Kisumu ling kendo dukni kod ohala mathoth nyocha ok dhi nyime. Gi thuolo ni odiochieng' ma kawuono ka wapime kod odiochieng' manyoro, wayudo kod odiochieng' ma kanyoro nitiere pogruok, nitie oganda ma bende owuok kod dukni oyaw. Gi thuolo ni adwani wakaw pachgi ma ok aketho sa mondo mi ginyiswa ni to gineno ko ohala dhi nyime e yo machalo nade. Gi thuolo ni endi wan kod johala mopogore wed jogo magoyo biashara mar ohand pikipiki, wed jogo ma uso mtumba, wed jogo ma uso gigo mopogore. Adwa ni giler wani to gie thuolo ni endi chalo nade. Nyocha giloro odiochieng' ma kawuono to giwacho ni we giwuog oko mondo gitem anena ka bende kawuono nyalo usore nikech luoro kod buok ma ka gikacha nyocha giluoro godo ni samoro nikech kaka ne jakom duol mar IBC Wafula Chebukati nolando ogai mar UDA William Ruto kaka jaloyo e komno mar jatend piny Kenya, ne tulo nyalo wuok. Gie thuolo ni endi tok ndalo ariyo gineno ni giwuok oko gichak dhi nyime kod ohandgi mapile. Machiegni Nyakwara Mogajwang', githuolo ni an chak kodi king'iyo kamera, inyisa nyingi to inyisa ni ang'o miyo odiochieng' ma kawuono neno ni wuok oko. Ung'iya ne weche mag ohala ka bende nyalo dhi nyime kaka pile mopogore kod ndalo ariyo mabende nonen Kisumu kaendi ka dukni mathoth ohala. Kibuye kaendi ne onge ji. Inyalo wacho ang'o e wachno ng'i kamera? Ka ginyinga iluonga ni Othicho. Wasebedo kwa rito ndalo mang'eny tok go kura kwa temo ng'iyo kaka ohala nyalo bedo. Sani wasebedo gi thagruok matek nikech wasebedo kwa loko kwa rito ni mondo land yiero manotimre, but tok yiero no manoseland ni koro no halo bedo matek makata sani kineno kae onge jo ohala matiyo, lakini kuom tich sani waneno ka geche nyalo ringo. To wasebedo ko winjo mokorore nikech nyaka ne tok tarik 9 dwe mar 8 ne wasebedo kwa ng'iyo ni seche moko jo mwandu nyalo kelo kata mwandu to mago ne otamre gi sani. Koro kuom sani gima waneno wanwadwa accept mana telo mobiro no mondo wadhi go mbele nikech wawinjo matek kata kineno kata ka jo ohala wan go ka onge gima dhi mbele. Yudo ka seche moko law ni dwa use ten law masling 50 ka ni use kaka ni use 50 gokinyi kendo chaki uso mana 50 godhiambo to kaka idwa timo jojuok be oket sagi gibe gibiro mana kawaida. Koro wasebedo ko winjo mokorore to wawinjo mojiwore. Wan wadwa mana ni kendo chako ketwa ni pod waket rito mineno kendo warito ni wach kotni kendo gini dhi keto wa matek pod onge jo ohala mosewuok oko. Kamana enya machiegni nyalo donjo monimbi nyisa ni kotenore kod ohala waseloro Kisumu kaendi ka okalo kuom duoko manyocho gol ka ji chal ka gima noluor ni samoro tulo ne nyalo muoch. Inyalo wacho ngo bende sani ohala osechako dhi nyime kaka pile koso uduoga temo uyudo ni tang'o madhi nyime? Ohala ok dhi maber kaluwore gi kaka nyiche wago kura, nyiche wan kod geno. Koro ka nyiche wan gi geno to geno wa kane duogo to geno no ok dhi maber. Koro pod warito gima dhi wuok nikech baba be nosewuoyo nowacho ni wabed abeda mos, kik ng'ato kaw chik e lwete, wabed abeda mos nikech kata bang' ka noselendi nyoro ne dhano onge to kawuono aneno ka chuny ji duogo kane baba osewuoyo. Koro wan be wadwa ni wamiye luor kaka nosewuoyo no mondo watima luor mondo wabed abeda gi kwe mondo watima ohala. Aneno kaka kawuono ji oduogo matin aneno ka ji biro kata uso pod onge to matin nyaka wayudi matin no endo ang' wadoge e udi but ok wamor kaluwore gima notimore nikech nche wan gi geno to geno wa okethore. Nyinga Liliana Wuora Nyanya Kach ka geno. Kamano ahinya machiegni. Kamano an gi nyinga iluonga ni Amori Wuod Mary. Awacho kama bang'e toke kane ose gombulu nwabet e udi nwabet mwarito duoko kane osewuok dhano noluor koni kod koni but ne wachoko chir kane pod warito gima mondo wawinj gima one baba wacho. Baba nosewuoyo, aneno ka nyoro nye ka toke manye osewuoyo ji nye pod gin achiel e chiro gi kawuono ne taneno ka bet koro
namba margi otemo medre. Koro wan bende gima pod watemo kwayo, wan kaka wan jo Kisumu watemo kwayo ni mondo wabeduru gi kwe, waduoga mondo ng'ato dhi e tijene kaka ne tijene dhi pile, mondo warituru gima doho bro wacho. Ero kama na nyabro kao jabodaboda achiel mondo nyiswa ni to ere kaka ohala osebedo kadhi nikech wayudo ni jabodaboda en kata sama tulo seche moko nitie tiyudo ka seche moko nyalo pisore moting' ng'ato mokadhi. Ero kama na nyama chiel. Ero kamano ne Joramogi TV kuom biro ka mondo mi uwinja ne chandruok kata ber ma wan go. Wane sani kwe kaka oseduogo ni. Waneno ka bet ber nikech kanyecha neno ka ne wan kod geno ne dhi lando Raila lakini ok osebedo kolande kamano. Koro kwe ma wan go ni wawacho ni kwe nitie nikech nyoro neno kanyo otem landane to mach osemoko. Mach no tamoga wuotho. Bata kolure kod kaka bodaboda en. Watema wapisore matin to lakini nyoro nyodwa tamo to nyewa rito na duond Jakom. Kaka Jakom osebiro bo wuoyo bo wacho na wabed kod kwe. Geno nitie pod nyalo dhi mbele. Wabe wakawo geno bwa keto. Koro mondo geno ni mondo bedie jawadwa ma jobodaboda bwa keta uru kwe waketa uru mang'eny mondo wamany ne nyithindo gima ginyalo dhi go skul. Koro gisani tich bodaboda chalo nade odhi mbele kaka maber kaka pile koso pod en chien. Bodaboda ok dhi maber, tich odok chien kabisa nyaka nye kura wago chakre tich ariyo mane wagoyo kura nyaka sani. Tich rach kaka gimoro onge gimoro amora ma ng'ato dhiga ot iwuok tidok mana gi lweti nono koro waneno afadhali kuo bede matin mondo wayud mana matin no wasoyo fukwa wadhigo moloyo chwe mok wadhi e tich hachach. Ero kama na nyabo kawo ng'amo gik to ang' naer mondo bed nyamiyo ang' ninyiso ni to andi osebedo kadhi nade ohala ma Kisumo kanyo cha ji oloro dukni upogore nolori nyalo wacho ang'o kod weche ma kawuono mudogo menyo ni. Anauso watermelon gi mananas. To chiemo kaka osebedo kadhi ok osebedo kadhi maber ahinya nikech en ohala moro monego bed ni dhi sate to sama ochung' kamano wabe wainyore piny koni. Koro kar kwe koni to agoero kamano kuom jowetewa noling' nokogo koko to wameda bedo gi kwe kamano mondo ohala odhi maber mondo wabe wayud kaka wanyalo chiemo. Nyinga en Jacqueline Oyola. Ero kama na ng'amo gik ma bende dwa golo pache kapok ang'ado mana mapiyo piyo. Ero kama ni luonga ni Christopher ane department mar bodaboda. Okwonga nyalo gonu ero kamano kabisa kuom biro mondo ng'e pachwa. An adwa wacho ni kaluwore gi chakre nwa yier gima waseneno sani tek. Nikech kata ibiro seche moko ibiro kaendi jomoko nigi family of which most of us nigi family. Ibiro kaendi samoro idok e ot gi lweti nono oge kaka family dhi chiem. Matin ni koro gima watemo kwayo ni kaka wan youths watemo ruore wayie gi gima oselandnwa. Though ni pod wan gi expectation ni warito ni Raila gima nyalo wuok nyalo bedo nao. Lakini gisani to wayie gi gima osewachi wadhi mbele gima osewachi mondo kwe obede wadhi mbele gi tijwa makare. Ero kama na nya mana kama nya koro magajwa kaka isewinjo kaka chal mar ohala dhi e county kata boma ma Kisumu kaendi giywak ni ohala osebedo maber to mano chakre tarik 9 mane ji ochako luto mbulu ka giwacho ni chakre tarik 9 nyaka odiochieng' ma kawuono ohala osebedo kidam manyiso ni yuto onge malong'o. Ka kamano to gimedo mana chwalo duondgi mondo mi omed nyakwe mondo ganda mabende nyocha yuto e yot tije gi mopogore omed yuto oyud kaka ngimagi mapile nyalo dhi nyime. Ka kamano duoke studio mondo idhi nyime kod twak kwa masani kapod wamanyo mopogore kotenore kod weche ohala e boma ma Kisumu kaendi nikech ohala ji timo mopogore pok walimo jonyamburko pok walimo weg duke pok walimo jogo mopogore mabende nie sekta mar ohala mondo wawinj ni to ginto margi chalo nade. Ero kamano ahinya. Cleophas an kuomi nyalo dhi nyime gi secheni ka bende wan bende pod wanyonore kwa ng'iyo mathoth kotenore kod chal mar ohala